diereno ni chenro mag ohala kod wuoth ne ochung' kuom seche buora e kinde ma jodak e kaunti ma Migori ne owuok oko kendo opong'o boma ma Migori ka giywago mosenindo Raila Amolo Odinga. Oganda ywak ni tho mar Odinga en lal ne oganda Luo, piny Kenya kod kata Afrika mangima. Gavana ma Migori, Women Rep ma Migori, Fatuma Mohamed kod jotelo mamoko oywago Odinga kaka jatelo ma osekedo ne piny Kenya kendo tho mare en lal maduong' ne oganda Luo, jo Kenya kod piny mangima. Wan ne wachano kaka dhano to Nyasaye nigi chenro mare, omiyo chenro mar Nyasaye ema otimore ni koro waonge gi baba. Akwayo jo Kenya duto ni mondo walem ne mama Aida Odinga to gi joka Jaramogi duto to gogandani nikech lal kata wach motimore sani. Akwayo ogandawa ma Migori County ka ni waywag baba gi hera to gi kwe. Na jamii yote ya baba, mimi naambia pole sana, na viongozi wote hasa wa chama chetu cha ODM pia nasema pole sana kwenu. For those who are mourning, just know God is in control. And we loved him so much. We depended so much on him as politicians, as a country, but we relied more on our God. Kendo Raila Amolo Odinga nokelo kwe makende ma kata sani sama onindo ni nitie kama nodhi owewa maber ma wan kaka joluo wadwaro ni wabed gi kwe nikech uneno kata ka nodonjo e broad based government kwe odhi obetie kwe mwaneno ka kata piny mane wang' piny nodhi mobedo mokwe. Waywak malit kabisa to wakwayo Nyasaye mondo mi obed kodwa kaka jomiluo gi kaka jo Kenya mzima nikech Raila osegolo Kenya kama bor kata ok obedo rais lakini gimotimo ne jo Kenya duong' maloyo bedo